Nyafuanga, gidhi dogo mar apil koso oyo. No, gidhi dogo mar apil. Kes no yot. Nikech mokwongo passport en ang'o kata ID ago, magi identity document manyiso na ja Kenya. Nikech ing'e ni gimomiyo ne gigo kura en ni mondo express your opinion kata ichiw nene ibed ng'ama nigi thuolo mar participate affairs mag pinyu. Ineno Kenya kam passport gi ID confirm na ja Kenya. Mana is the reason. Okay, tinga no ber ni kodi ananige passport. No. Kedi e pinje maoko, passport is like a compliment. Ma ki somo passport di te yudo ka the president of Kenya compliment pincha. Ni mondo we yie ni weekly fonyango en ja Kenya ko donjo Germany to ikawe kawe as weekly ikawa as citizen of ango mar Kenya. Momiyo ka timo makosa kocha. Tidwoka kanye edwoka ka emano mino kane Boniface Mwangi no bedo gi shida Tanzania rendo ka serikali Kenya no ndiko barua nikech oja Kenya to odhi kocha. Koro this document another document manyiso mamiya legality kata miya teko mar bedo ng'ato nena ang'owa aja Kenya. Sami tagi passport tiye ID tiende nang'o. If nitiere message moro mioro ni okin gi ratiro kata okin gi authenticity e weche mag ang'o weche mag passport. Yani in gi teko imiyo ukipande teko molo passport. Kore mane mang'ama obedo kone nyalo paro to kare the thinking of the court en ang'o miyo court nyalo wacho wach makama. Maya mawinjo kana wacho ni nasawinjo wach ni chon nikech asati ndalo moko nene kana Arab wal nasawinjo weche makama. To kana penjo kilimoti winjo ko wacho ni ing'eni nitiere the ideal to gi real. Nitiere seche moko ma jowa nyalo ka ng'ato notimo timoro nikech kopo ni end up in piny ma pogore gi piny mar Kenya. Tadhi embassy mana kare rembo migo na ne wago ko kan amigo na ja Kenya. Adhi embassy moro to ka Kenya piny moro manen piny ma ratiro ma ji giluoro tipenja no mari ja kanye ni an ni weekly fonyango Nyafuanga ja kanya jawo mabe chief en nga mane kaka timoga chief en nga ngani town un mane match assistant chief en kanya wadi un nga to gin gima nyalo bedo verify makata onge mana passport kuma akata mana Fiji to nego benika Kenya piny ma is connected very well to sa verify na ja kanye na ja Kenya mana momio ndalo mo kana a piny moro to kare passport ado expire na di 6 months ma di bedo guru no expire koro ka penjo ka di airline company to ngizo ngene di mi washida to penjo ni ka chopo Kenya to fwenye passport da expire gi deport back o gi ja deport gi ja Kenya aja Kenya kumitera onge gini di win a court of ko bedo appeal or they win kendo wadwaro no ket no precedence serikal wabed gi ratiro mar mana kaka daktari wache wa create a structure moro ma is stable kata system moro manyalo konyo wabedi ang'owa wabedi achiel to mi joma ni diaspora ratiro joma ni Kenya kabe ratiro kaka ji achiel.